Nyakora moge jwango ya ore kino machiegni mantiere kar kae chenro mar mbako romo chako sa dakika 14 tok sa 4 mar okinyi ma kawuono rwakni machiegni bed kod akanya kigiko mar chenro ma kawuono waiko ni chenro ma yelach mano ka wan kae chenro mar mbako romo machako sani nyaka rom kata sa 7 mar odiochieng. Nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango to amedo rangoni weche kae mabendo amedo luoni achiel kachiel nyaka sani jatend piny Kenya William Ruto loso kar jot mare mano State House ma Nairobi kotenore kod keto e kogno kata keto paro mar chik mano mar National Infrastructure Fund Bill mano mondo obed chik e pacho kae mano madhi neno kata no keto menda iwacho ni mai safar no mar tero piny Kenya mondo obede ngasno mano machalo gi pinyno mar Singapore iwacho ni kama nigi budget kata omenda monego bedi keto bathe mano maromo trillion abich iwacho ni omenda machalo kamae ma igeno dhi ywayo joket mwandu mowuok e konde mopogore opogore mantiere piny Kenya gi mago mawuok e pinje maoko mar mondo mi oket mwandu gi e kembe mopogore opogore pacho kae ta inya karo omenda ni miwacho ni nyaka sani nokadhe juma mokalo to mana kaka jolonyo weche mag omenda kod mago mag siasa ne range kod turbin mano mar neno ni gini duto kamorange idhi bed kikete e tim e yo machal nade kawono ni nyakwara moke jwang wadhi bedo gi thuolo mar winjo matimore kar jot ma jatend piny Kenya mayudore State House mano State House ma Nairobi kendo kanyo wadhi yudo thuolo mar winjo gikuku mare kaka twak makamae bende dhi nyime ka wantiere kod okinyi ma kawono kanya kwara moke jwang bende wapar ni kawuono jatend piny Kenya ka keto koke e paro mar chik makamae makoro ting'e ngas kendo kete obedi kaka chike matayo wechegi mag omenda no mano mantiere e National Infrastructure Fund Act koro sani ka diponi kosekane mukete chike mapacho ka wada winjane kaka chenro makamano bende dhi nyime ka motelo ne mano jatend migawo mochung' ne weche mag omenda pacho kae John Mbadi FCPA bende oseloso kotenore koda wach makamano ma bende nitiere picha mineno sani nyakwara moge jwang' en picha no mabiro ni achiel kachiel kawuok e kar jot mar jatend piny Kenya okinyi ni kendo en wach mwamedo luwo mano picha mwagolo kacha achiel kachiel kawuok e mbui no mano mara kar jot mar jatend piny Kenya kachiel kod kamano mar jatend piny Kenya William Ruto wanyalo winjane kaka chenro makamano dhi nyime kato bang'e wayudo thuolo mano mar duogo e studio kar ka mar mondo mi wadhi nyime kod weche mamoko ma pod bende wamanyoni okinyi ma kawuono. And I want to assure you that under your leadership this fund we will make it work. Thank you, Your Excellency. Thank you, Bwana Jose Akili, Dr. Jose Akili. Next, Your Excellency, from the insurance sector, allow me to invite Mr. Tom Gitogo, Group MD and CEO of Britam Holdings PLC. Why don't we give him a warm welcome as he approaches the stage. Welcome, sir. Your Excellency the President, honorable and distinguished guests here this morning, and my colleagues from the industry. Your Excellency, this framework, as was said before, has worked very well in other jurisdictions. Most developed countries can trace back to some of their achievements to this arrangement. It is akin to investing in factors of production, which increases the productivity of our country and various communities, and also increases, therefore, the competitiveness of our country. The governance around this fund allows long-term funds such as pension schemes under the RBA, some of the collective investment schemes under CMA, and life insurance companies under the IRA to optimize some of the opportunities that this fund will bring. So this allows us to participate in the growth of our country, and it is this growth that will then widen the private sector and again enable us to invest some.
Nyokora mogo jong mano twak madhi nyime kar kacha chenro madhi nyime kar jot ma jatend piny Kenya ang' wadhi kono bang'e kanyo ka chenro ni pod dhi nyime mana ka wantie ka e Ramogi TV chenro en mar mbako romo nyokora mogo jwang ka jatend piny Kenya ang' loso kacha ang' wayudo thuolo mano mar rango gi kuku mare ni gigo to biro e yo machal nade mano dhi bedo kodi kar ka warango chenro gi duto bende mawabedo ka waluoni kawadhi nyime ka nyakura moge jwang kata wach machielo ka mabedo kae ka wanono kata ka warango ni kocha machon mano mar Harambee Stars mawuok e piny Turkey Engin Firat onindo. Firat owito ngimane tok yudo buok mar adundo kata heart attack. Firat majahigni 55 ne olwar e lap ndeke mano ma Istanbul ka en wuoth kowuok Beirut kodhi Adana Turkey e thuolo machuok kawuok e piny mar Lebanon. Firat ne ochako tiego klab mano mar piny Lebanon e ligno mano ma luongo kanyo Nejma Sporting Club kata AC chakre tarik 9 dwe mar 2 kendo ne otiego gacha jotugo ma Kenya man Lebanon kaka Austin Odhiambo, Anthony Akumu kod Masud Juma. Ogai mar FKF Hussein Mohamed oywago Firat ka opuoye bende kuom tich manotimo ne Harambee Stars kod Kenya mangima. Maigi no weche nyakura moge jwang madonjo no okinyi makawuono Firat manen kocha mar Harambee Stars bende onindo. Mano wach mwaluo ka nyakura moge jwang kendo ang'eni wadhi yudo thuolo mano mar rango mathoth mapontiere kar kae wadhi yudo thuolo mar loso kod Boniface Osano. Boniface Osano mano ka wantiere kar ka achiel kachiel waparo Firat mano e yo ma opogore mane wacho ni kinde mane ntiere kaka kocha mano ma Harambee Stars mano team mar chuo mano mar adhula mano kama wayudo kar kae mano kama wayudo ka mano ka wantiere kode kar kae wang'e maber ni Boniface Osano dhi yudo thuolo mar tudore kodwa kae kapod warango ka nyakura moge jwang historia mar Engin Firat mano ka wantiere kae nyakura moge jwang achiel kachiel mane Ramogi TV mar mondo mi wang'e ni to entiere yo machal nade ka wantiere kanya kura moge jwang mane wach modonjo no ka okinyi makawuono wang'e maber ni wadhi yudo thuolo mano mar ng'eyo ni Engin Firat bende nobedo e yo machal nade e nyuol mare nyaka kawuono tich mage mosebedo kacha ka otiyo kendo ka entiere e lemo ma opogore kama entie kawuono ka kirango kauno tarik 9 kama oyudo buok mar adundo kata heart attack mano ka entiere lapno ma Istanbul Airport mano kochomo Adana otho kacha ko jaiga 55 iparo Engin Firat ni nonyuol tarik 11 dwe mar 6 higa mar 1970 kendo nobedo kacha gi historia malach ahinya mare mano mara bedo kaka kocha e timbe ma opogore mano bende ka oting'o thuolo mano mara yudo thuolo mar bedo kaka assistant coach mano mar Galatasaray mano mabende nowacho kacha notamre mano higa mar 2014 ka higa mar 2016 noyiere ka mondo bedi jal ma ochung'ne association kata riwruogno mano mar coaches kata jotiega adhula e pinyno mano mar Turkey mano the European Turkish Coaches Association mano higa mar 2016 higa mar 2019 nolande kata mar bedo kocha mano mar team mano mar Moldova mabende nobedo kata kotayo kuom kinde kaeto bang'e bende obedo assistant coach mag club mopogore ka thuolo mare mar bedo kocha mar Harambee Stars nyakura moge jwang nobedo kocha mar Harambee Stars e kinde higa mar 2021 nyaka 2024 iparo ni kacha notayo piny Kenya e tuke ma opogore mano maromo kacha tuke 23 mano ka entie kacha kod loch maromo 7 draws maromo 7 to nowito tuke maromo 9 ka iwacho ni e kinde mane entiere kocha mar Harambee Stars ne entiere gi win rate maromo atamalo 30 iwacho ni e kind mago duto nobedo kata ka oyudo loch kawuok kuom timbe kaka Seychelles, Namibia kod Rwanda mago timbe duto manogocho kod Kenya miwacho ni ne gin timbe mantiere piny mar Kenya ahinya kirango kama piny Kenya bende ochung'e e thuolo mare duto ipare kaka achiel kuom jogo ma bende ne okonyo Kenya mar mondo mi odonje iwacho ni ochope qualifiers mopogore mano moting'o mag World Cup kod mano mag AFCON qualifiers mano
oketo piny Kenya otugo kod timbe mamoko mawuok e pinje maoko kaka mano ma Malawi, Uganda kod mano mar Afrika ma milambo kata South Africa. Nitiere gik mathoth ahinya mane ineno godo Engine Firat mano mokwongo kacho wacho ni ero nen ng'ama ne no nonsense coach ipare nade mano kama gintiere kacha achiel kachiel. Ka mokwongo bende jofwambo mag weche mag tuke ma bende sani ang'e ma bende wadhi do thuolo mar loso kod achiel kuom jafwambo e wechego mag tuke mano ka wantiere kar kanyo mano kama wadhi bedo kacha ka wayude achiel kachiel. Wantie kod Boniface Osano sani nyakwara Mogejwang' ma en jalony e wechegi mag tuke kachiel koda ka jafwambo e wechegi mag tuke bende. Boniface Osano oyawre kendo machien ageno ni ote mar nindo mar Engine Firat bende ni gimoro ma isewinjo kaka jafwambo wacho ni un jok machiel mane osiko kosiemo wenge gi to koro ni jo-Kenya ero jo-Kenya bonge adhula. Iparo Firat e yo machal nade mokwongo chiw ote mari kwa chako sani raparni mane thuolo machok sani kapok wadonjo twak mamoko. Erokamano Cleo, ne wachiewo kod lit ahinya kuom winjo wach ni Engine Firat osewewa ko klab mare mar Beirut kocha piny mar Lebanon owacho ni no obedo gi heart attack kane odhi dala korgi piny mar Turkey airport no oyudo heart attack ma oweyowa. Ko Engine Firat kaka isewacho no ne en coach ma nobiro Kenya kae mano higa mar 2021 kendo bedo kodwa nyaka for 3 years nowuok e higa mar 2024. Koro ne en coach ma ne nigi anyalo wacho ni kaka jofwambo weche mane bedo ka interact kode ne en coach ma ne nigi weche mang'eny anyalo wacho kamano nikech ungo jofwambo kata mondo wuo godo ka in jafwambo ka nidhi e press conference mare nyaka niduoge gi wach moro minyalo wacho ma jopiny nyalo nyiero kata nyalo mor godo nikech ne en ng'ama ohero wuoyo ahinya kendo ne en ng'ama ne nigi opinion ahinya kuom weche mag mpira ma Kenya kae. Kinyalo paro ndalo manobiro kae kane oyudo ka ne wan gi FIFA ban nwawuok e FIFA ban kendo ka FIFA ban orumo kendo oyudo ni kendo stadiums wa bende ok nyal host international matches. Koro ne ndalo mane mpira mar Kenya ne nigi weche mang'eny ahinya nikech king'iyo kata World Cup qualifiers nwagoyo mana oko, seche moko wagoyo Ivory Coast, seche monego bed ni wago dala kae. Koro wechego nomiyo o complain ahinya, lakini overall kineno ne en coach ma anyalo wacho ni notemo kal nyarone kendo ne en gi chuny mar jo-Kenya nikech ineno kata club mare masani ne nitiere e piny mar Lebanon kocha cho oluongo e players mag jo-Kenya kaka Odhiambo manoa Gor Mahia ni kono, Akumu Tedi ni kono kode, striker moro be nitiere kanyo kode. Koro en ng'ama ne nigi chuny mar jo-Kenya. Koro to mare obwogowa nikech ne en ng'ama pod ne anyalo wacho ni coach ma higni 55 mpira mano coach ma pod tin mane pod nigi future. Koro en buok ahinya ne wan kaka jofwambo kata johera mag mpira Kenya kae. Kamano kendo Boniface ndi gik mathoth ahinya ma kae iwacho ni mokwongo ji ne kia ahinya kama ne ntiere winjo kacha ote mochiw kacha koda Hussein Mohamed mano jatend FKF ma pacho kae. Tudruok mare kod FKF en moro miwacho ni kata kano dhi nitie gope mane ntiere ywak mantiere ni no crit coaches maber ahinya pacho kae. Nindo mano mar Firat gi ote ma ogol kod club mano management AC kachiel koda ka FKF ikaw gi yo machal nade kit kaka Kenya bende rito coaches magi kinde magitiyo. Firat ne kaka sewacho ni ne nigi chuny mar mpira mar Kenya nikech king'iyo coaches moko mosebedo go kae ndalo mokalo gendo ka giwuok to iwinjo mana ni to gisedhi mana ka FIFA kocha kendo kichako iwinjo kendo iwinjo ni Kenya kata federation osego fine kanyo mar $20 million 30 weche mag manyonge mag coach pok ochul allowances, lakini kineno Firat nowuok e yo maber kendo kaka wacho no indo Austin Odhiambo nitie okawo mana machiegni kae kowuok Gor odhi gocho ni kocha Akumu Tedi. Akumu aparo ni Akumu nyalo mise ahinya nikech king'iyo
ne en coach manohero akumu ahinya nikech kata ndalo mane akumu seche moko onge gi club ineno ka pod Firat luonge Firat pod miye games kendo ineno ka bang' ka akumu osegocho ne national team for some time ochako yudo kamoro club moro kendo omedo endeleza godo talent ne koro apani anyalo wacho ni Firat ne en gi chuny maber en ng'ama noherowa nikech kata mana games moko kata machiegni ni apani first leg mar KPL season madhi mbele ni nitiere games moko manobiro neno e Kenya kae koro nyiso ni en ng'ama noherowa kendo kata kaka Hussein owacho ok en mama nowuok gi chuny marach koro en ng'ama obro mise in as much ni nitiere weche moko bende manoheroga wacho about Kenyan football maseche moko ji ne paro ni owuoyo marach lakini nowacho mana adier nikech mpira dwaroga structure noheroga wuoyo ahinya about structure mar mpira mar Kenya moko nowacho kata ni Premier League mar Kenya kae onge gi quality players manyalo tugo e national level to mago gik manowacho lakini ok apani no mean marach nikech king'iyo mpira sani adier timbe madhi maber kata mana e Africa ka Senegal, Nigeria iyudo ka players gi gin players ma moko nonyuol oko odongo e academies maber kelo gi ibro tugo ne national team koro magi ne challenges mana apani nomiyowa ma ka wanyalo ng'iyo maber without ng'iyo kaka ni kata neno yanyowa kata nowuoyo marach kuomwa then en gimoro mwanyalo learn kuom kendo wanyalo pare godo kwa wanyalo implement gik moko kaka structures mag mpira Kenya ka en gimoro ma wanyalo paro godo Firat. Erokamano ahinya Boniface Osano ang'eni elo jofwambo mag weche mag tuke ami thuolo manyiriri 30 kende kwatieko sani ote mari ne jogo mane ohere jogo mane ong'eyo josiepe manoloso Kenya ka moting'o nyaka jofwambo mabende ni kode machiegni ote mari mogik en mane? Anyalo wacho ni mpira en gima anyalo wacho ni en a small community en an ecosystem kendo jompira gin jomoherore kaka wacho no neno ka nowuok Kenya ka nitie players manoluwe odhi kode kocha oyudo kamoro ma ginyalo goche koro wabro mise nikech mano ecosystem mar mpira o lose ng'ama nigi network ng'ama nigi connection manyalo konyowa kata nyalo konyo mpira mar Kenya koro ogoyo mos ahinya kaka jofwambo wabro mise wechege ne moro ahinya wabro mise ahinya. Erokamano ahinya Boniface Osano kendo mos ahinya ne johera mag adhula kendo jogo manong'eyo Engine Firat ma bende ne en kocha mar Harambee Stars kinde mar higa 2021 nyaka 2024 Nyasaye mondo oket chunye kama okwe. Mano Boniface Osano nyakwara moge jwang' ma bende watudore kod achiel kachiel sani kuom miyo rapar mano mar Engine Firat mowito ngimane okinyi ma kawuono nyakwara moge jwang' ka entiere alap ndeke mano ma Istanbul Airport mano karikne thuolo machuok ne owuok Lebanon kochomo Adana mano e Beirut nyakwara moge jwang' kendo sani wang'eni nitie mathoth ahinya mabedo kae ka wamedo luoni wabuko ni mathoth ahinya kotenore kod weche mag nindo mano mar Engine Firat. Wadhi nyime nyakwara moge jwang' okoni kani chenro ni mar mbako romo eko ni chenro mayalach ahinya nitie gi welo mosedonjo e studio okinyi ma kawuono ka ang'amigi thuolo mar mbele ka gikonwa sigana mopogore opogore mabende wan go kar kama osebedo ka waluoni mar mondo mi warangi to sani ka warango sigeni mamoko mabende osehinyo oganda ni ji makwan gi ok tin ne 45 osekwany ringregi mano bang' midhiero mar koth mapek manyocha ochwe pacho kae kendo kelo oula ma oyweyo oganda kendo kelo midhiero mapok oyangi magitimore e kinde ma anyuola medo chopo e kar kano ringre ma City e boma ma Nairobi mar yango ringre wedegi manyo kwany ka moko pod chiwo kwayo ne sirkal mondo miyo okonygi e yudo wedegi ma olal nyaka sani. Sinto Nyango miyowa chal mar tho mag koth. Moheo seche 48 bang' koth mapek chwe boma ma Nairobi e midhiambo mar tich abich kendo kelo ula mapek e apeini madongo ringre pod ikwanyo e aoche kod odundu mag minyaga. Nyaka sani riwruok mar Kenya Red Cross oyango ni kwan ringre ma ok tin ne 43 osekwany e gwenge mopogore opogore ma pacho ka e kar kano ringre ma City kende e boma ma Nairobi ringre ji maromo 25 osechwal. E kwani anyuola 15 oseyango jogi 10 manyo kama jogi nitie ka 2 yudi ka sitima ochwado kendo rito nonro matut mar obila.
E aoche ma Nairobi, ringre pod ikwanyo I bath aoche ka ikwan ni maduong' en mar joma chuo ka kar kano ringre ma City. Wuon Philip Omondi, achiel kuom ji manokwany kowito ngimane kaachiel kod meneja mare I mitoka bang' oula momogi e kar ohala ma Timol ma giwito ngimagi oyango wuodgi. But report manwang'o kaka nyogi wuok nyoro, nyogi ni jariyo. Nyogi kod project manager. To project manager osebedo confirmed ni City mochari otho. To according to report maginwang'o ka police wacho ni nyon wangi jari e mtoka to gite nyogi nyon wanga ka githo e mtoka. Makori in the other City mochari ibro they confirm kadipone no mon kapone modi ni City mochari. Yeah, he's been working mostly on these promotional jobs. Yeah, these ones of, let me just say promotional jobs. Yeah, sales actually. Anyuola mar Rose, miyo matipo ne nyokere mbui karingre mare okwanyo e lap ma Uhuru Park bang' pi ywaye kendo wito ngimane kaluwore kod oula mapek. Bende oyango tho mare magiwacho ni nobedo kinde machuok bang' ka nowuok e tich kendo nodok e kar dak mare Makawangware. Na alitokea Thika akikuja mpaka town. Hiyo mafuriko yenye ilikuwa ndiye alipatikana Uhuru Park kama imepotesha maisha yake. Sasa hatujui vile serikali inatusaidia na ameacha mtoto wake. Kulingana na ripoti ameandika hapa kwa kitabu alipatikana Uhuru Park. So hiyo damage ama hiyo shida inapatikana hiyo tunnel yenye walichimba pale hawajafunika. Ikinde manyuola pod medo chopo I kar kano ringre ma City yango ringre mosechwal kanyo. Anyuola mar Beatrice Tuju kata kamano onge kod kwe kalore ni nyaka sani pok giyango kama entie ka nyamin mare wacho ni kanoloso kode mogik nonyiso luoro mar wito ngimane kalore kod pek mar oula manomuomo kar ohala mag Grogon bore Nairobi kamane entie kendo kelo tho mar jomoko. Karomo gimoro saa 3:04 achaka gocho ne nyathiwa itimo nang'o ni nyathiwa gini omedre koro sechopo matek ane wi mesa malo amako witado malo. Karomo gimoro saa 6 achaka gocho ne osa nyathiwa atho sauti to wuok ng'ama dwa ywak nyathiwa gini nega. Karomo gimoro saa 7 kago sime mteja. Anyuola gi medo kwayo serikal kod jogo machunygi ng'won mondo resgi e midhiero mojukogi kendo konygi chwalo ringre pacho ne chenro mag ik. Mimi ningeomba tu government isaidie ndugu yangu atoke mahali hapo pale, sijafurahia kumuona penye yako. Pamoja na Mr. President mahali popote huko. Eka kiatu yako mahali tuko. Ingiza kiatu yako kwa hii familia ujiulize kama ni wewe ingekuwa aje. Mimi naweza omba tu government. Please tusaidie na usaidizi tuone vile tutapeleka Philip kutoka hapa mpaka nyumbani Siaya tuende tumpumzishe. Kaluwore kod duol mar Kenya Red Cross, kaunti 16 oyudo midhiero mar oula, anyuola mohewo 10,000 oyudo pek ka ji maromo 4,845 ochuno mondo dare miechgi kendo many kuonde dak mamoko. Kwayo makende koro ichwalo ne anyuola mapok oyango kama jogi nitie mondo gichope kuonde kano ringre mar yango moko kuom ringre mapok ofweny nondgi. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Nyakora mujonka machalo podi kotenore kod wechego mago mag oula. Familia moe omiadeke sublocation mano ma Kobala e kar chung'od bura mano Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay. Pio oula odaro e miregi mano bang' aora ma Miriu pong' kendo baro gengnige. Kaluwore gi koth mapek masani dhi nyime kod chwe gwenge mopogore opogore. Familia gi nyaka sani koro jot e kanise kaachiel koda ka skul primar mano ma Osodo ma ka nyaka sani pod gikale midhiero mopogore opogore. Ale Beach nigi ler mar siganani. Gwenge 4 mayudore sublocation ma Kobale kachud bura ma Karachuonyo sani pio oula opong'o kendo ute mag dak pio luoro moketo diere bang' ka ora Miriu ne opong'o mobaro gengnige kaluwore kod koth mosebedo kadhi nyime gi chwe gwenge mopogore e pacho ka. Familia moingo 300 gwenge ma Komenya, gwenge ma Kasirawa, Kawuora Gendo kod mano ma Konyango. Pio oula osedare miregi kama oko bende pod reso kendo igolo miregi kod yiedhi bang' ka pio oula pong'o kuondegi mag jot. Skul primar Mosodo kaachiel kod kanise mopogore alworano ema koro familia ma pio dare miregi ojote kendo thothgi pod medo dare mire kaluwore kod pi ma pod medo pong'. Pi osechandowa to ma kawuononi to kalo nyaka jomodak e tie pi. Pigni obiro mang'eny
moingore nyaka kuma noko chope chon, kawuono ni pi ochope. Koro sirkal konywa uru, kata kunyalo nwang'onwa kama wanyalo dake, to unwang'nwa mondo wadake. Ne sirkal nowuok mochako gero dikes kata levies koluwore kod petition to dike oger to kotieki. Koro kotieke pi maneno nego bede ni ne ringo kochacha koro te odugo koni kendo masira ni medore mana kaka seche dhi. Giywago midhiero mopogore masani koro gikalo ndalo ariyo nyaka ne gidare mieregi kendo kata mwandugi mag udi, jamni kaachiel kod gwen bende pi oula ne oywero, ka puothegi mane gipuro bende sani koro olokore nam, kendo kata mine mapek bende kalo ngima matek nyaka ni pi oula dargi. Chiachwa kata kuma chiachwa kwae bende onge. An gi nyithindo matindo kaachiel kod mihiaga maga to nyaka nyikwaya, kata kuma nyithindo achom gi nyithindo kende bende onge. Joma mine mapek kaachiel gi nyithindo matindo bwaneno ka nie yo hali marach nikech kar dak onge, ok wanyal riwore kodgi kaachiel gi nyithindo matindo madhoth. Koro akwayo sirkal ni koyie to konynwa. Koro kaka chal ni endi ere kaka gibedo tachiegni konyora bende pi odonje ot kama wadage onge, wane kanisa. Jalupuoth ma Kobala Sub Location Jojo Buru kod Esbon Bele mochune midhiero mabiro apoya Kobala wacho ni kwand familia go eko dhi medore ka giywak ni ohinga mane ogere Gengaura Miriu to kotieki ema sani koro jimbo ula alworano. Nitie wall manoger ma gi sirkal mamalo, buffer wall manoger Kobuya Location gi Kobala. To part of Kobala no kotieki, apani mokelo chandruok maduong' ne king'iyo jomodak joma ne wall no kalo kuonde ma gidake ng'eny ji ok obed affected ahinya. Sama wawuoyeni kaka watimo assessment mwaseringo ka aneno ka ji pod igolo gi yiedhi. Kanyo wachako nywan gi dhano 200. Ta project ni onyalo nyono kata 500 ka ang'oro modhiambo. Kweth mawuok e bad migawo mar Kenya Red Cross, sirikand kaunti ma Homa Bay kod ofis jaod bura ma Karachuonyo mane otimo limbe gwenge ma kono mar nono midhiero ma koro ula okelo ne jopiny, ne okoni sani koro gitiyo kanyakla mar manyo yore kod riekni mopogore minyalo konygo familia go eko. Aora Miriu no muoch chakre nyoro kendo kawuono gokinyi, omiyo families moingo 300 osebedo displaced kendo dak kuonde mopogore opogore, kendo gidwaro hocho kaluwore gi midhiero mag gisekaleno. Abiro kaendi gi duond Mheshimiwa Andrew Adipo Kuome mondo kaka team mar Red Cross, kaka team mar county gi other partners wakonyre kanyakla mondo mi wang'e anena to jodalawa ma wang' chieng' ward mwaso sodo nyalo yudo konyruok e yo mane. Wan kaka county government migawo mar health wakelo negi weche yore kaka ginyalo geng'o tuoche kik wuogi, kik muoji, kaka yore luoko lwedo. Wakelo negi aquatabs kaka ginyalo thiedho pi, kaka ginyalo rito alwora mar camp ka. Koth ma osebedo ka dhi nyime kod chwe gwenge mopogore pacho kaendi osekelo midhiero ne jopiny moingo 300 e gwenge ma Kobala kaendi, masani koro dare mieregi kendo dhi kuonde mopogore ma ginyalo yude resruok. Nyaka sani endi thoth familia endi tiyo kod yieni endi ka giwuok e mieregi kaluwore kod pek mosekel kod oula kaluwore koth madhi nyime kod chwe pacho ka. Kwayo mar mondo sirkal okonygi kaluwore kod midhiero ma gisebedo ka gineno e alworani. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakoro moge joang'ero kamana ahinya mano sigana mayudo kawuok kuom Ali Abich en thuolo modarangane sigana matimre kar jot ma jatend piny Kenya William Ruto loso gi sani wadani wawinjane kaka twak makamano dhi nyime kata oduogo e studio. Delivered in reality. That conviction gave rise to the bottom-up economic transformation agenda. The belief that our nationhood remains incomplete as so long as millions are excluded from economic opportunity. Over the past 3 years, we have laid a stronger foundation for our country, restoring macroeconomic stability, revitalizing agriculture, expanding healthcare, stabilizing education, advancing affordable housing while creating jobs, increasing our savings, deepening financial inclusion, and opening new opportunities for our young people. Today, Kenya stands on firmer ground. But the next stage of our journey demands more. More skill, more investment, more infrastructure, and above all,
a new way to finance our development. The National Infrastructure Fund is a commitment we made to the Kenyan people in our manifesto. Today, we fulfill that promise. But why did we propose the National Infrastructure Fund in the first place? Because of the scale of the challenge before us, there is need for a new approach. Multilateral development institutions estimate that Africa faces an infrastructure financing gap of up to $80 billion every year. That is, the continent requires about between 130 and 170 billion dollars, for infrastructure development every year. Kenya and our infrastructure needs reflects that very reality. Every meeting in every part of Kenya, the conversation is about this road and the other road. Electricity connection to this village and to that town. Connectivity in different parts of the country. And access to agricultural infrastructure for food security. Every meeting in every part of Kenya speaks to those issues. The World Bank has estimated that our country requires approximately $4 billion each year to meet its infrastructure needs. A decade ago, Africa, Kenya included, believed it had found a once-in-a-generation opportunity to accelerate infrastructure development. Global interest rates were historically low following the global financial crisis. The China's Belt and Road Initiative opened new sources of infrastructure financing. But we did not fully anticipate the risks of relying so heavily on sovereign debt. And certainly, none of us could have foreseen the shocks that would soon follow: the COVID-19 pandemic and the global economic and financial turbulence that came in its wake. It was against this backdrop that my team and I began to ask ourselves a necessary question before the last election. We spent a lot of time a year before the last election, and we asked ourselves, how would Kenya continue investing in the infrastructure required for our development, while at the same time stabilizing our economy, responding to all the other challenges that come with it, and navigating the aftershocks of pandemics? We knew that a period of fiscal discipline would be unavoidable, but we also knew that halting development was not an option. I remember this very clearly when I sat with David Ndii, who I'm sure is in our midst here, and Hassan, who is here, discussing how we are going to do things differently. That was 1 year before the last election. And we sat under a tree and we were discussing, they are much more knowledgeable than me in those matters. They schooled me in some of the items. But as Mbadi said, I am also a fast learner. That is where the idea of the National Infrastructure Fund was born. I couldn't put it much more clearly and succinctly than it is stated in our manifesto. And I want to quote for you. This is a manifesto written 4 years ago. An infrastructure fund, I quote, will be established with initial capitalization from privatization proceeds, with a view to progressively reducing financing of commercially viable infrastructure projects
from the budget, end of quote. Today, we are doing exactly that. The National Infrastructure Fund is here, and tomorrow in the morning at 8, I will be at the NSC to ring the bell to complete the privatization of the Kenya Pipeline IPO and raise 106 billion Kenya shillings that will be the seed money for the National Infrastructure Fund. It looks too exact to be real, but that is what it is. We would have moved earlier, but as many of you know, our privatization initiatives encountered some headwinds. Around the same time, we sought to expand, for example, the Jomo Kenyatta International Airport through a public-private partnership. That proposal also met very strong resistance. Today, I am pleased to announce that the expansion of the Jomo Kenyatta International Airport will be the first major project financed through this new model of financing under the National Infrastructure Fund. Just so that you know, and again, it looks too exact to be real, we just announced the contract for the expansion of Jomo Kenyatta International Airport. Between 15 and 20 billion shillings from the National Infrastructure Fund, from the proceeds of the Kenya Pipeline IPO, will go to financing the seed money for the expansion of Jomo Kenyatta International Airport. We will put in our 15 or 20 billion, pension funds, insurance companies, other collectives. You have the opportunity to invest. We are not talking about next year. We are not talking about in August. The opportunity to work with us in the National Infrastructure Fund is as soon as next month. So the opportunities you have been looking for to invest in commercially viable public infrastructure projects is right here. And our skin as government will be the first one in the game. You will come, and then others will come. As Kili said, this is one of the things they told me when I first appeared at the Nairobi Securities Exchange. It's taken a bit of time, Mr. Kili, but now we are here. See you in the game. The potential for domestic capital is immense. You just heard the numbers. We have 2.81 trillion of Kenyan money that is available from our pensions and our other collectives. This is money, patient money, that can be used for our national development. Pension money is for pensioners, but pensioners have children. We've been told here by my good friend, the CEO of Africa Finance Corporation, we must use pensions to create jobs for the children of those whose pensions we are managing. That's what he told us. You know, that money must work for the pensioners. It must work for their children. And we now have the structure. We now have the plan to make sure that we channel those resources
in the right direction. Make sure that it Nyakoro mogejwa mano jatend piny Kenya William Ruto en kacha ka gimo sekete koke kacha wacho ni chik aguch dongruok mano mar piny koro sani osepuodhi mano National Infrastructure Act koro sani nitiere kar kacha Infrastructure Fund Act nen bill mano juma mokalo sani koro osekete koke kendo se loke nyakoro mogejwang owinjo kacha midhiero mano mar oula kachiel koda kamagi madhi mbele karka achiel ang'ena wayud paro mawuok kuom welo mabende osedonjo studio karka achiel amigi thuolo mar mondo mi gigol paro kachiel koda ka yangore ne oganda luwo kinyi ma kawuono ntiere kae koda welo ariyo mabende osedonjo karka an ka kod Jim Okoth ma en jalonyo weche mag siasa amie thuolo mar mondo mi omoswa okinyi ma kawuono ka wachako mana twak ayanga kama ntiere karka wacha guluni mano mar National Infrastructure Fund antiere iri ka yare kino machiegni. Erokamano Cleopas gi oganda mar Joramogi duto. Erokamano kuom luongowa e studio kawuono mondo wawach weche madhi mbele Kenya ka. Agulu mar twak. Kwachako gagulu mar twak. Awinjo ka jatend piny Migosi Ruto oketo koke kendo koro ok en act. Ok en bill. Ok en bill, en act koro. Oseketo koke kawuono. Owinjo bende wachako wacho ni en controversial. Koro en controversial bill. Ang'o momiyo en controversial? Nikech kwang'iyo kaka president osebedo katiyo nitiere gimiluongo ne financial gap e weche mag dongruok, onge pesa. Public debt osedhi malo, president onge kama nyalo yudo pesa. Koro obiro gi National Infrastructure Fund ni one kaka onyalo golo pesa mondo tiek gi weche machande mag pesa gi. To koro wang'iyo gimoro achiel ka. Ang'o miyo en controversial? Gini ok en public fund. King'iye iye maber, gini it's more of corporate than public fund. Gimomiyo en controversial, gini onge accountability. En idea maber to onge accountability. Koro ma nyaka wanyis jopiny ni idea en idea maber lakini onge accountability. It's more of corporate. Ok en public fund, onge accountability. Ng'ama biro ng'iyo kaka pesa nitiyo e wach mokelo mondo wawach. Erokamano Kilio. Ino ka gima pontie mudho more. Nitiere mudho nikech ok en public fund, en corporate. It's more of corporate. Erokamano ahinya. Kama chal nyakoro mbujwanga ntiere kae kod Simeon Ogonda amie thuolo mar mondo mi olos kod okinyi ma kaono kaka janon siasa kendo jalonyo weche mopogore ahinya mag dongruok kod telo bende. Simeon, oyawre thuolo mokwongo mar Ramogi TV ka imoso ogandawa. An kachako iluonga ni Simeon Ogonda. Jakano Kobongo. Nyakwaro yando e gweng' miluongo ni Kowino. To kang'iyo hotuba ma rais obedo godo sani ni. Jatend piny wuo maber. Lakini ikiwa kwa wacho wach infrastructure ber kwa bedo gi priorities. Sani Orlando gini gimoro maduong' to the first thing mowacho en ni wadhi gero airport. Airport en gima ber gero. Lakini kwa ng'iyo wach accountability to nyaka be wang'i priority ma fund ni dhi losonwa. Gimokwongo yudhe onge tich. E piny ma AI osechako bedo yo maduong' ma yudhe yudo godo tich. An nagombo ni go wache gimoro ni wadhi medo energy capacity mar piny. Sani wan gi capacity mar 3,800 megawatts. The whole country. To pinje mwa compete godo kaka India nigi 505 gigawatts. Data center achiel kende dwaro 10,000 megawatts. To wadwa gero airport. Airport wan godo matiyo ndio dwaro ni mondo bed upgraded lakini king'iyo priority mar aguch dongruok ma ilando ni no nego chagi kama ko medo energy capacity mar piny to 50,000 to wangeni wanyalo loso data centers ariyo wanyahakikisha ni factories manie piny ni tema ng'ata madwa chako kambi matiyo gi electricity mang'eny nigi chir nikech energy solution koro nitie. An kanye manago moni no nego chak godo nikech we are very much down in energy. Miyo kata response time mar disasters
is very low. Kech kata mana disaster manoyudwa weekend ni king'iyo kaka pi notero ji lal mane ji obedo godo, poor energy development. To koro wan gi agulu maber ma budget ne oingo kata national budget ma annual to ni wachako gi gero airport manitie to energy capacity to podwa okwang'iyo kar. Erokamano Simeon. Jim, orange gi wang' mane nikech kae mokwongo en jatend piny Kenya mawacho en owuon onge kod rieko mathoth e weche mag uchumi, to noyudo joge mar somo ne rieko e weche gi mag uchumi kendo oluongo gi kar kacha owacho ni nene kacha kod David Ndigi ni jogo mantiere council mag weche gi mag uchumi. Nyaka sani diponi priority ema pok oset e yo makare nikech kiwacho ni ero ma onego bed ni timo ma to jopiny moko wacho ni ero kaka uduro ontie kaka accountability ni tiende nang'o ng'ato onego bed ni keto kumoro nikech jatend migawo be nowacho kinde mokalo ni oyo kambi mano onego bed ni wandiko ne waleo reservation cha nokotim ma kinde no elapse tiende nang'o pesa ni dhi bedo kirange e yo machal nade kose na gulu machielo bende madhi bedo ka kod penjo mathoth ahinya en wach mobende osechopo nyaka e doho. Erokamano Cleopas. Kwaduogo wach mar accountability, president nigi idea maber makata ng'ama chung' mapingo gima owacho ok ong'eyo weche mag dongruok. Kama wanie gi shida en kar dongruok machopo ne jopiny. Jopiny is the central focus mar development. President mentioned osiepna miluongo ni Ndi, expert in issues to do with economic things. To kata wayud pesa ni nikech president osetema ahinya kata the triple P ok onyal chopo ne jopiny. Awinjo ko mention gimoro mar Central Bank. King'iyo the last quarter, Central Bank no segolo pesa koa percent 9 nyaka percent 8, 8.75. Ang'o ma gino wachonwa? Ogonda owacho wach mar unemployment. Koro unemployment ni Central Bank osegolo pesa kendo borrowing rates osedhi piny to gini jopiny ok winje nikech pesa ni hang somewhere. Koro this problem, it's not about the funding model, this is just a funding model. Wadwaro leadership. Ere kaka japiny nyalo yudo dongruok? Ere kaka kata weche mag floods mano ogondo osewacho, mention floods ge dwaro proper infrastructure. Kuonde moko na winjo ka jatend iluongo ne okadwa mention name, jatend Kiambu moro neko ni ndaro mag floods kande ni riparian land ni ng'ato gola aora kigede aora tigola aora madhi. Koro such reasonings Cleopas duogo wachien. Koro miyo japinye mok yud dongruok to ideas to ber kata present kata funding model mokoro keto ni kinyalo luwe mochop ne jopiny gine biro konyo clear. Wayud mana leadership joma biro keto gini mondo bed felt on the ground. Leadership ni nen kod gini wach mag manifesto. Simeon. Yes. Ang'o ma dipo ni kodho chako go gi kanye nikech iwacho ni mokwongo en gima ne gikete e manifesto margi to koro sani giloke gikete kanire kete tim mos ten yo ma iwacho ni chomo kanye Singapore. Mane kama irange karaka kama wantiere sani gi kama uchumi mar Kenya ma bende ipuoyo ni benja piny winjo gini ofuke ka wuok sani ka Wuoth Town ka kara ng'ato wuok dala ng'ato penji ni kaono siling 1,000 nyalo timo ang'o e piny Kenya masani, siling 100 nyalo timo ang'o sani e Kenya ma wantie ni. Bende wantie kod nyalo mar wacho na dieri uchumi ni otiyo maber koso otiyo maber ne jotelo man State House kasani. Gimanya wacho mokwongo en ni kaka jo Kenya dhowa mit to jotendwa dhogi mit sana to weche be kaka iwacho giwuoyo mayot kabisa. Wadhi timo kama, wadhi chako gi ka to ka koro oket gi piny gi experts ni mondo lu ratiro ma chik dwaro to mane mok gilu. Sani king'iyo kichako gi ideas ma jatend piny osebedo godo gin ideas madongo mabeyo kabisa. In fact onge chieng' ma jo Kenya osewacho ni ideas gi richo
lakini jiwacho kamana ni bobo team adier to kwa chako gi youth empowerment kama asebede gi experience mang'eny youth empowerment ka ndiye no chako wacho kaka ibro mi youth tich gi housing program sani koro wachopo nyota to nyota ni ndiye and development by moving around mane problem to development by moving around a lot of money mabero spent in telling us that something is being done and the people who are supposed to experience gini youth berni to mara rio apart from wacho weche mabeyo ne jopiny siasa imewaketo mbele koro development bedo ga second priority mane lit maneno nikech sani king'iyo lal manotimore weekend ni kende dine bed ni city ni obedo planned maber boma ka ratiro ne oula gi olos maber sani de ji onge gi lal bila ma wabedo goni kamano kopogore kata gi lal mantiere kar kae gigi wacho ni thothgi moko gin moko molosi e yo moro makirango to nyalo bedo kamiyo oganda wabuonjo dipo ni mae gi momiyo pinjo mathoth ok wuogi mokwongo en mae priority projects mag National Infrastructure Fund bedo kaka rango nitiere the Naivasha Kisumu SGR phase 2B mano mantie machielo kacha mawacho ni the SGR link ma Mombasa Nairobi Railway City mano Central Station kachiel koda ka BRT magoro sano ngo beni tiyo no chake kinde maruru Kenyatta pono kaka kodhi nyime ntie apaya ma Urironi summit ni mano ka mentiere karaka Mirironi ma summit dual carriage ni ka mentiere karaka irange yo machala gima dhi maimayuni achako disimion ka kendo diponi mage bero moko ma jopiny kono wiye nikech mokwongo ka ipene funding ne dhi yo machalade uso shares nyiewo shares ono ka Max Safaricom anika KPC ntiere karka kachiel koda ka kembe mamoko East Africa Portland Cement Company ntiere karka kin kembe mamoko miwacho ni ka konyo shares mathoth oganda nyabedo gi thuolo mar bugo omenda kata gucho omenda machalo kamae sano sikete chik gik modiet ne dhano iwacho ni fruits ma itango neta ma berne to oganda pamo dipo ni mage gin kosote moko mopondo apontiere ye kaka ng'eyo tek mokwongo to gima da wachi en ni olemo miliero ne oganda gi ananeno ni gin olemo mag umo wang nikech kata king'iyo projects ma sirikal ni osetimo kapok wachopo infrastructure fund ni project chakore maber itango ni berne to president wabe sani en blogger malich kabisa kochopo Talanta Stadium rikoro waneno mani wasechopo Singapore alafu bang'e kidhi neno news ni omenda mang'eny olal kata koro lift midwa ger Bomas of Kenya report dhi kao time mano mokwongo alafu mar ariyo en gi milando sani ni osetime mosebedo launched to tich okong'e ni biro rumo karang'o ing'e ni project planning nyaka bed gi utaratibu mare to nyaka bed gi timeline ing'e ni ka timeline yok chiw gi contractor ichiwe gi jasiasa ng'e adieri ne tek kamano mane gima nyawacho atu adieri ma ng'eyo tek ni miyo koro kata ka chieng' moro rumo ji wacho mani rumo ok ni wachopo kanye to koro nego beni wachopo wadhi kanye kendo ero kama na ne patch Jim kotene kon penjo no podi an kagolo pacha to oversight oversight mar fund ni kato public participation ere kaka pesa ni mar pension ng'ato kao to kono dwa gero rironi to dwa expand SGR no winjo ka president o promise Siaya nyoro no dwa gero ndara mar kilomita 300 to mano wang'e ni ena National Infrastructure Fund mane okete koke kawuono koro gima uwinjo bende walieko kawuono en oversight mar pesa nitiere ng'at ma dhi retire to keto pesa ne kacha to jo pension be onyiewo shares ji onyiewo shares gima neno mbele ka en crisis nikech sama pesa ne kodhi otiyo maber to returns bedo matin jopiny ema dhi yudo ywak it is an alternative funding lakini embe ne gi demerits mage
nikech ka pesa ni okaw ini dwaro retire pesa ni okaw wa nyisi jo piny ni to pesa ni ditiyo nade to pesa ni dhi wuok kanye tidhi gole maromo nade. Koro public participation nyaka bedi, jo piny nyaka ng'e ni to dongruogni wayude nang'o to oversight be ng'ama dhi ng'iyo pesa ni nikech ok en public fund nitiere system, is a model of funding ma inyalo ng'i, jolony nyalo ng'iyo to nitiere jok mochung' ma ng'iyo matimo oversight. Agulu ni iluongo ni corporate. Koro corporate ni wan gi less oversight, pesa ne dhi lal Cleo. Koro owinjo president be onyiso ni to pesa wani odhi tiyo kode nade. Idea no to be riro ni broger SGR bedo expanded infrastructure, highway corridors. To ng'ama dhi ng'iyo pesa nikech osebedo gi lal mar omenda mok chop ne jopiny. Koro nyaka president be nyiswa ni to pesa ni idhi ng'iye tidhi ng'iye gi ng'a. Kech pok wawinjo ko wacho wach mar oversight. Owacho wach mar funding. Koro kanyo nyaka wapenje penjo. Aya, wacha kanyo idhi chiwe yo machalade. Ya kalora ko chikono giwacho ni kacha gintie kata gi the governing council machiwo strategic oversight ekin mamoko wacho board of directors machiwo matamluongo ni operational governance mano mantie kata kanyo kachel koda ka parliamentary oversight ni moro mabende gibedo kata ka girango mano kalore kod chike mabende ukadha karkae nyakora muge jwang mabende nyaka sani osekete kogno kendo mago gin moko mantiere eiye ka bende oganda mor kode kosoyo paro mantiere godo ornwa ka intie kanyo SMS rana ya open enari adek au chiela no wakawiyo masani nyakura mujang kaduogo pod antiere ka giwelo waduogo kae kod limbe mar jatend piny Kenya mano timo e gwenge ma Rarieda koso Yoma ochini Okela primary agero awache yo makare Okela jo Yoma sekona kanyo Owela erokamano waduogo kod mano bagiyo maka osanya nyakura mujang kikidhi mabor. Donge moti koro budha hinya. Enoko nyal kata gonwa sim to bende ko duogo kae. Gisani wan wakia kata ni Monty ni kanye to bende ko wuok kodwa. Pare ki Rajiv ni kanye. Mami ng'eyo ni nyaminwa mapari okawo gi janjore e lawat. Pari ni kanye? Bende en kare? Gisani en kare to akia ni weche bochalo nade bang'e kanye. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoye nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber mi olne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molok kana yudo oduma e puodho mar kota ne eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek sa achiel dakika 45 to mana e Ramogi TV. yangu inakuwaga hiyo stingo ya Mike Tyson. I feel fit jogging. Anasikia mwili imekubali. I'm going for win. Naenda kuwin bwana. Kuna kurudi nyuma. Nimetoka na nimeamua kama mbaya. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyakumunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT, kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo nube ni wakelo ni gimiluongo ni yawa. Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Macheni kinonya kwa Ramogi Juang, chenro mar mbakoromo dhi nyime. Wantiere kaka wamedo mana rango ni piny Kenya to ochung' nade. Wa rango manotimore Nyoro County ma Siaya, kama ido karkani jatend piny Kenya William Ruto opuoyo jagoro e migawo mano mar thieth Laktar Ouma Oluga kaka jatich mano moketo chunye bero sekta mano mar thieth, kowacho ni nyaka ne Oluga wale bad migawo no sekta mar thieth osegoyo okenge mararieya mago mag dongruok, kendo en kod adieri ni piny Kenya biro chopo lek mare mano mar thieth makare ne ji duto mano manengo ne ogonyore. Ne oloso nyasi mar duoko erokamano ne jagoro mar goyo erokamano mano bakata jagoro maduong' jagoro e migawo mar thieth Dr. Ouma Oluga. Nyasi mano bagi Rarieda Steve Biko nigi ler mathoth. Skund primar mokele kar chumo dwe mar Rarieda, oganda buora noyoro mar choyo wangi e chenro mar alam mar duoko erokamano ne Nyasaye kuom welo mar jagoro migawo mar thieth Laktar Ouma Oluga. Ae jatend piny William Ruto nopuoyo Oluga kaka rwath moromo jok, koler ni nyaka ne wale migawo no sekta mar thieth osegoyo okenge mararieya kaluwore kod lony mar Oluga e weche thieth. As I stand here, I am proud. I am a very proud boss of this young man, Frederick Ouma Oluga, for the work that he is doing with his colleagues at the Ministry of Health. Watu wa Uyoma, watu wa Rarieda na Siaya, in this young man, you have a dedicated public servant. Jatend piny bende nodok ne okumba mar thieth mar SHA, kowacho ni thuolo mar higa achiel kende ute thieth ma Siaya oseyudo omenda ma bilion 1.25 kowuok e okumba no kojiwo jopiny mondo omed ndikore e SHA. Housing on matters markets and on matters hostels. Vile Mheshimiwa Tandi amesema, tunatengeneza barabara 9 mpya hapa Siaya. Tumeweka pesa bilioni 5 katika hiyo mpango, na bilioni ingine 10 tutaweka in the next budget and in the coming year, so that we can develop every part of Kenya equally. E kinde no, weche mag siasa bende ne okodong' chien. Kane olose nyasi no, ogai mar ODM Laktar Oburu Oginga nose jogo mawacho ni tiyo kode gi kar jot mar jatend piny e tayo ODM, kowacho ni en kod lony mararieya e siasa kendo dwa jopiny ema oketo nyime kinde ma ODM ikore mar chako twak gi UDA. ODM and ODA will start negotiating as equal partners. We are not going there as weaklings. And I'm also telling those who are saying that Oburu is taking instructions from State House, that I have been in this world much more than them, and I know when I want to take instructions and when I should take instructions, and if I deserve to take instructions, I know how to do it, and you will not teach me.
Korka kore, jatend piny William Ruto nosingo mar medo tiyo gi ODM kowacho ni giikore madonje twak to gi thor mar bero ngima jopiny. Huyu party leader wetu amesema hiyo power tunatafuta ni power ya kutumikia wananchi wa taifa letu la Kenya, sio power ya viongozi. Na tumekubaliana tunatembea pamoja. Siaya hoye! Jodala wa agwambo nowewa gi gik moko ariyo. Owewa gi riwruok wa kaka oganda. Omiyo ok wanyal ketho riwruogno. Nitie jomoko eiwa ka makoro wuok sani ginyisowa ni wawuog wadhi e one term. Machielo, Laktar Oumo Luga nokpuoyo jatend piny kuom riwo oganda jo Kenya ma ok odewo dhoudi. I ask you to walk this journey with me, and I ask you to walk this journey with His Excellency Dr. William Samoei Ruto. And I want you to walk this journey with the country to the first world status. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Nyakota mogo jogo mano timre county ma Siaya odiochieng'no manyora chako di jim. Power ni manye. Chendera kacha chel kachel gima timore kacha. Governor ne oge nyasino Oumo Luga no yudo sir kacha yowacho ni endorsement ka wuok kuom jatend piny Kenya William Ruto. Sanya gima nyedhore lela karka en ni tiyo kanyakla kod sirkal kod twak mamoko monego beni bedo karka. Oger gi ang'o mise mane mantiere karka mago mabiro. Kwa chako ng'eyo gimomiyo president nodhi Siaya. Kaka oganda mar Luo, president nigi tich matek ahinya nikech odwa ni oganda mar Luo obed kanyakla. To wuoth mano wuotho go kodhi go Siaya, homecoming mar Dr. Oumo Luga. King'e to it was not because Oumo Luga en professional. He is a medic and a professional. Kendo winjo kaka jatend piny opake, kaka en ng'ama osetiyo, kendo tich ne osebedo felt e State House. Koro wang'i factors ariyo. Ko president ne dwaro jasiasa, dodhi gi jasiasa. To Oumo Luga otemo drive agenda moro mar healthcare. Momiyo koro nyaka wang'i to gik machalo shagi be gitiyo. Kipenja ni abi gitiyo, tabro wacho pod wan gi challenges. Infrastructure mag SHA nigi challenges. To Oumo Luga utiyo matek. Mano to wang'eyo kendo en jatich. Lakini motive mar president dhi kode dala en ni mondo Siaya obed united. Nikech waneno different representation. Governor ne onge, to winjo kaka giwuoyo kuom governor. Manyiso ne president dwano unite Siaya. No chako gi Homa Bay koro en Siaya. Koro homecoming ni it was political. Mane kaka kineneno kamano ahinya. Simeon antiere iri ranyisi makende moneno kata kawuok kuom jatend piny Kenya limbe mare e kaunti ma Siaya ahinya ne jora riede. An gi paro mopogore matin. Ng'eni homecoming ka jasiasa time to luongo osiepege. Nenore ma clear ni mae en event mar siasa. To homecoming mar professionals an chalona mana ni jatend piny temo lombo dhowa ni komni kumia tijni na medo bet e komni abro miyo jou mang'eny tich nikech ma professional ma ok tich mane jopiny emomiyo Oluga ma tich mane sirikal emoneno ni Oluga tiyo maber. Koro ana penjra ni to koro kwachako timo homecoming ne jok matiyo maber, jadimo wawotimo negi homecoming. Koro aneno ni mokwongo yes kaka jimo wacho ma political statement mane jatend piny dwa chiwo time maber. Mar ariyo achich ni ok en budho mar riwo joluo nikech governor be dino luong kanyo kata dine ok obiro to de giwuoyo kode ka ng'ama gigombo ni mondo obed kanyakla kodgi. Lakini neno na gimbe gine gisetenga governor ni giseyawo kode lweny matin e gweng' kanyo. To onge wach tich to ber. Wapuoyo gima Oluga timo. Shani ka nochakore to koko ne ng'eny. Sani koko osedok piny. Koro ka jatend piny wacho ni Oluga tiyo maber, to wan gi adier ni
tich to tire lakini homecoming mar professional nicho ni kata imbe chieng' moro ka koro jatend Royal Media dwa teke to homecoming mari to elevate kamano nyaka imbe chichi ni to homecoming ni ana koma ang'o mimanyo mopogore gi tich maber matiyo ni mane gima nyamede erokamano ahinya mano ka wantiere kar kanya kura moge jwang' weche gi thoth ahinya tange maber ni adamiyo wenda thuolo to wach mogik madani mondo giwach na odiochieng' ma kawuono kae ka watieko en ni e chal mar Kenya ka warange e konde mopogore opogore ahinya tainya ji madana cha kodi en twak mapod wadhi donjo godo John Nene kachal koda Kasetho Kumu datwak kode mana kine machuok mabiro kar kae 10 point agenda higa achiel osekalo mano ket gi piny mar mondo okete tim NADCO report nyaka sani bende gigi ineno korka in kaka janon siasa kendo jal moda Kenya ka gik mano kali ga mokalo kano kete kono gi Raila Odinga kod William Ruto points aparka bende ino ka gima oseket gi tim mae mang wachako godo kae ka watieko kodi en twak mabiro kar kata okada tieko kapok awinjo pacho paro mentiere godo kimede gi wach mari mogi ka watieko erokamano Clio kaluwore gi 10 points agenda NADCO report nyaka watim nonro ni to NADCO ni nochakore nang'o nobedo bathed e ndalo mane oganda ong'e maber ni ne wan gi tabu maduong' mar Gen Z piny nomoko jatend piny nobedo kama tek akere keke neke jo Gen Z nobiro matek to migosi Raila mosenendo wagone Nyasaye erokamano chunye oywe maber ene manodhi mowuoyo gi president magiloso wach mar NADCO koro NADCO ni benen political ne owinjo bene okweyo piny nikech piny no osebedo matek to president nene nitiere ngas manodwa nokal ngas mar political activism mane nitiere e piny ka koro toke mano to neno ka jatend piny odhi piny kendo wach mar NADCO ni ok owuoyo ahinya ma wawinjo mana kobedo mentioned in political rallies to mention awinjo ka Sifuna ema wache ahinya to kweth machielo ni to mention okwang'eyo maber ni to implementation ma president betimo odhi time nang'o nikech migosi Raila to koro onge wadonge Sifuna to kweth gi be obarore to ka gibarore kama NADCO ni be wadhi realize the full implementation ma NADCO otek Clio nikech waonge gi ng'ama nyalo tero wa mbele Sifuna osebarore kendo waneno ka gi kweth machielo ma okwang'eyo ni to be uwe lo ODM koso nitiere kweth mosedonje koro NADCO ni otek Raila mano winjo be implement to nyaka sani wani e kor lwasi kanyo Simeon ayudo wach mari mogik bende katie kaga kotene kod 10 points agenda gi bende waneno ka gima odhi chopo kare kata paro mane mentiere kodo karka ka oneni gachiel kinya ng'e nitiere romo machielo mobagi moyiedhi matwak ahinya ewi chenro makamagi ginene king'iyo wach NADCO Raila Odinga manong'eyo kaka manage relationship wa gi Ruto to nong'eyo ka kuonde manoketo pressure e sirikal masani kanoneno ka weche ok dhi maber mae momiyo kane ODM oromo Mombasa to Winnie nowacho ni relationship no en complicated manyaka gimany ng'ama nyalo manage relationship no maber sani kor ka waneno ratiro manotemo nyiso party mondo lu nikech sani NADCO ni gi 10 point agenda ni bedo mana mention ka pressure moro biro matin to mana Sifuna gi Babu Owino gi ne makelo pressure ni koro tingini gi tenga e group moro matin pressure ni ok bi kaka dine baba nyalo kele omiyo sani to ananeno ni wanyalo wil gi 10 point agenda ni wachom election wabagain maber as opposition to make sure ni government mabiro next bedo government ma united opposition kata current government then government mong'eyo ni this 10 point agenda no ken mar ODM kende 10 point agenda ni ema nomiyo yudhe no dhi e pap ema nomiyo wadwa loko sirikal 2025 koro nego beni wadhi election kwa ng'e ni although sani to yumo wang'wa gi weche mang'eny next year tok election sirikal modonjo nyaka ng'e ni 10 point agenda ni dhi define
kaka wadhi deal kodgi kamano. Erokamano Simeon Ogonda janon siasa kumbedo kodwa e thuolo mokwongere Ramogi TV karaka warango kinde mabiro karaka wadhi bedo kodi bende Jimo Koth. Erokamano Cleo kawuono. Naporo mojo mani thuolo mane wan go ka wakili weche manyama timore kor gwenge bende ka wanono gi achiel kachiel antire ka kod Jimo Koth kachiel koda ka Simeon Ogonda. Mano echa Jimi wacho ni wuo kure. Oyugis. Maoyo kokal naporo mojo wije kacha achiel kachiel mano ka mantiere kar kanyo mar wuo koyugi ka wantiere kae kod Simeon Ogonda wuo Nyando. Erokamano anywa Nyando inside. Anyinga Cleophas Oluoch jagisumo kana kwar mukio nyaka sango aduogo kae bang' ywe makao sani dakika oseromo 30 tok sa abich mano sa abich gi nus e wang'e ka akawiye machuok kaduogo aduogo rango chal mar piny Kenya to da penji ka ni nadgo report ni bende oseket ji ka tim mos kachiel bang'e to dhi kawo gi kinde marom nade wan ka e chal mar Kenya nyakoro Ramogi Jwang' gi welo John Nene kachiel koda ka Seth Okumu kik dhi mabor.